Nitie jok ma decide ni gin gidhi maonge duond bura, to there's always ka gidonjo kata koyiergi, kaponi oyiergi, tineno ka they want to align gi duond bura, nikech duond bura nigi a lot of benefits, nikech of the support, kendo en gima ing'eni ka in kendi, obviously you're not as powerful when you're a team. Omiyo bedo e duond bura as a ng'at manie siasa to is very very important. Ang'eyo ni duond buche wato pod gin ok gin as democratic as they should be, but kata gin gi teething problems go, to I still advocate ni as a politician it's very important to bedo e duond bura, especially kaka mine gi rowerni kata gi jogo manigi ng'ol. Wabeduru e duond buche, kendo watem wabede duond buche madongo, nikech samoro ing'eni ji paro ni ani onyalo donjo e duond bura mora kata matindo ma waluongo ni others. To an asebede siasa, ase understand ni it's very important to be in the big political parties. Kata koro ugine fight it out inside kanyo, to you're building yourself and you have some strong backing. Kite another thing, duond buche Kenya kai are very strong entities ma gin gi powers, kendo ginyalo chung ma gi support ng'ato maber. Omiyo for me duond buche gin very important, en mana ni nyaka gilok kaka gitiyo, ahinya kaka gi nominate gik machal kamago. Iyudo ka jogo motiyo matek e chama, kochopo kar nomination, iyudo ka koro kendo weche olokore. Iyudo ka joma iyiero mimiyo nafas kata e tije mopogore, iyudo ka gin joma ne onge kanyo. Koro gik machal kamago, especially mine kaka wawacho ni those are struggles within struggles, nikech pod wang'ang'ana mondo wabede telo mar siasa, to gik machal kaka ikawo ng'ato tiwe ite inisetiyo ne chama, gin gik malit kendo gin gik maril matimore. Omiyo political parties kata madongo masani nyaka ng'i gigo, nikech okinyal bedo ni unumanyo ji ma chama obedo chama ma ubede i sirikal, to koro uneno ka jomoko ema enjoy tiju. It is very wrong. In fact, sani, I just want to say it here, ni kata e UDA, ng'at machal ka an asetiye UDA for long. I keep on still drumming up support for the UDA. Tiyudo ka jomoko mane onge ni ema koro nigi lemo. In fact, jipenji kata ka in e ground, jipenji na Dina, hii chama utaifanyia kazi, unapigia hii chama drum na wewe uko wapi? En mana ni nikech Ker William Ruto. Emomiyo some of us pod wane hii chama, nikech wang'eyo kuma wae kode, kendo waneno gimotimo, gik mosetimo ne jopiny, ahinya gik mosetimo kata kuonde ma wae Nyanza. Omiyo lokruok nyaka bedi, nyaka wayier ji meritocracy. You get? Ok ni yiero ng'ato ni en osiep ng'ane, ni en close gi ng'ane, ni en wat ng'ane. That has to stop as we go to 2027. Yeah. Ikelo point moro makare ahinya Dina, mano mar nominations, kaka duond buche mago mag siasa winjo bedni timo nominations magni, kata ka gitimo welo margi to winjo bedni gitimo